Tieko gina ng'wene mbalariany gitieko gine ma gitieko it fofoni bende mogik kacha nitiere lai manyien madonjo karka tiwinjo pogruok maneno e sikunde mag ji giwegi kaachiel koda ka sikunde mag sirkal. Omi paro mane kaka janyuol ma bende nigi nyathine CBC ka iwacho ni bende nitie geno mbele kae jonyuol osebedo ka golo paro mopogore opogore ka gisiro moko bende kwedo chenro mar CBC koro ka kori diwacha ang'o kotene kod ywaruok ma koro nitie ka. Adwoko erokamano. Mr. Cleophas, wan kaka jonyuol adiera makende ni wan gi midhiero. Wan gi midhiero kendo wawuoro ni to sirkal ochomo kodwa kama chalo nadi. Nikech iwinjo ka jolony osewacho kama ber pogruok manitiere maduong' no. To kawacho adiera makende iyudo ni jotendwa ma gin onego bed ni magi gik machandogi. Ing'e ni kata nyithindegi ok some gi skundegi. Koro bedo ni nyithindgi ok some skundegi omiyo gionge gi connection mar chandruok manitiere e skundegi eki. To mae at the end of the day biro to hinyo janyuol gi nyathine. Rachna nikech asebedo ka paro ni to ang'o momiyo nyithindwa itimo kama. Wang'eyo ni iwacho ne nitiere ngero moro ni kidwaro pando ng'eyo knowledge donge from an African, then write it in the books. Koro yudo ka gi pacha moro aneno kaka janyuol awach ni kaka japiny aneno ni jok ma nyithindegi ok som kata kuondegi iyudo ka we akwonga clarify a point. Ing'e ni somo mar piny obedo ga under political management. Yes. Koro politically education bedo ga controlled. Koro political interference ni kinoni matut enemi yudo ka okelo interference kochakre kata mana gi migao mar curriculum development. Koro tugo bete mang'eny ma miya thuolo mar wacho ni ipando rieko ne nyathi ma kawaida. To chon ni wacho ni rieko no nego bed ni ndike buk. Koro kineka koro kata mana bugno bende koro ok dwa nondike nikech sama koro nyathi onge gi laboratory kata monyalo timo godo integrated sciences gi. Donge in ng'amo pando buk. Ok iketo gini ayanga mondo mi nyathini oyud kaka konyore. Koro en gi impact maduong' ahinya ma samoro ok wanyal ng'iyo sani. Ing'e ni analonyi gimiluongo ni education, development and leadership. Koro mae wayudo ka I'm cutting across the three things. Gini nitiere e wach telo ka, nitiere e wach o interfere gi somo, to interfere nyaka koro development nikech sama koro kitimo gigi eki manyalo konyo nyathi. Donge ing'e ni human resource ma onego bed ni nyithindo gieki emiloso mondo mi chieng' moro wabed gi human resource capacity motegno e Kenya ka, mano koro biro to bedo maonge. Koro en midhiero ne janyuol, Mr. Cleophas, wan kaka jonyuol we are not happy. Kamano. Ka jonyuol bende osebedo kama chalo kamae ma koro jonyuol bende ok mor gi chenro duto kama gintiere. Lori nitiere wach ma jopuonj osebedo kacha ka chiwo kendo giwacho kuonde mopogore opogore. Orak chal nade mag jopuonje JSS? Orak iwacho ni gin teacher interns mathoth mantiere kar kacha to bende iwacho ni kwan mag jopuonj ma ondike thuolo no duto thoth gigi ma kamano timo option ma kada dhi puonjo e sekondar to gintiere kama chalo ka. Ina ng'awingi kinde mabiro to ng'ato wacho ni en okale mbalariany ma Moi kuom ranyisi ko ng'awacho mano ranyisi koa e mbalariany ma Moi to wacho ni otimo business mathematics odhi JSS kacha okete opuonjo subjects moko mopogore. Pogruok machalo kama gi jopuonj